Nyakura moga juanga mora maintiere dai kosekala paga beach toksa adek mar okinyi ma kawuono wakelo ni chenro mar mbakoro moto motelo ne mano achako kae kod chal mar fwambo wami weche mabende dhi bedo ka loso weche manyien odiochiengni ma kawuono tarik 30 dwe mar 10 higa mar 2025 kodong' mana ndalo 62 to higa ni rumo orengo ng'wech nyakora moga juang kendo kama ntiere karka magi moko kuom weche madhi bedo ka waluoni kendo dhi loso weche manyien mag migago kagi kacha ang'ich welo kod mano maro imore odiochiengni ma kawuono dhi bedo kata nyaka giko mar chenro nyinga Cleophas Oluoch jagisumo ka nyakor mokeo nyaka sango machiegni ka wachako gi mago en limbe mar jatend piny Kenya William Ruto e alwora mano ma imbo mar piny Kenya entiere kaunti ma Kakamega odiochieng' ma kawuono kendo yangore ka en odhi bedo kotimo limbe kendo koyawo chenro mopogore opogore kawuono ni chieng' tich ang'wen chenro mare chal kama odhi bedo koyawo Butere level 4 hospital mayudore kar chung' bura ma Butere kaachiel koda ka yawo Malava Samiti Navaholo mano apaya ma kamano medore Malava town kar chung' bura ma Malava kato bang'e odhi bedo kacha ko oyawo mano kar loso otese koso wawache nade mano chiro mano ka entiere chiro mano mara maidore kata Tarbo Shihendu mano Tarbo Shihendu road mano odiochieng' ma kawuono kodhi bedo ko launch Tarbo Shihendu road maidore Pan Pepper Market Lugari constituency mano odiochieng' ma kawuono kato bang'e odhi bedo koya paya bende mano mar airstrip Shinyalu Cheptonoi mano medore Shinyalu market odiochieng' ma kawuono ka entiere Shinyalu constituency mago limbe ma jatend piny Kenya kotimo imbo mar piny Kenya ahinya e kaunti ma Kakamega odiochieng'ni ma kawuono wadhi bedo kae ka waluwe mar mondo mi wakoni gi kuku mare ni to iluwogi e yo machal nade kama chalo nyakora moge juang' wach mabedo kae ka waluoni odiochieng' ma kawuono ma en riwruok okinde mago mamine e piny Kenya mideno kanyo ni FIDA Kenya odiochieng' ma kawuono girwako ute fwambo mondo mi obed kodgi e nyasi mano mar dhialo higni 40 mano magi kaka jo FIDA nyasi madhi bedo katimore e magawa moro mayudore alwora ma Westlands Nairobi resa paka chiel godhiambo nyaka saa 4:30 mar otieno gidhi bedo kata kod gala dina mano romo makelo kanyakla okinde gi duto ka gidhialo higni 40 gi gidhi bedo kata kod Excellence Award kata mich mabende ichiwo mano ka gidhialo nyasi no ma wacho ni en landmark celebration odiochieng' ma kawuono higni 40 arene chak FIDA nyaka odiochieng'ni ma kawuono jogo madhi bedo kata ka chopo e nyasi ma kama oting'o ogai mar doho ma pacho kae Chief Justice Martha Koome Attorney General ma pacho ka Dorcas Oduor kaachiel koda ka Martha Karua ambassadors dhi bedo kar kacha kaachiel koda ka jal nyadendi ma chiw somo rieko ne jatend piny Kenya kotenore kod weche mago maga joma mine pacho kae mano Harriet Chigai kaachiel koda ka jogoro mongirore jod bura jokanyo mag FIDA Kenya partners kaachiel koda ka jogo madhi bedo kata ka yudo mich mopogore opogore odiochieng'ni ma kawuono mano nyasi matimore kawuono tarik 30 dwe mar 10 higa mar 2025 nyasi madhi bedo katimore e kaunti ma Nairobi mano wadhi bedo kwaluwo kadipono kinene kawuono kiny ni rom kode weche manyien ka irango ni gin to gin joma mine mage mantiere sekta mag chike kaachiel koda ka kedo ne ratiro mag oganda ma bende nitiere kanyo moyudo mich machalo kamagi mawuok kuom FIDA ka gidhialo higni 40 mar bedo e piny Kenya bende nyakora moge juang' ang'eni ka watiyo kar kanyo wadhi e duond bura mano mar Jubilee ma odiochieng' ma kawuono bago romo en romo nyakora moge juang' ma bende gidhi bedo kae ka gitwako ute fwambo kochakre saa 4:30 mano gidhi bedo kacha Daraja House ka gintiere State House Road mano Jubilee Party Headquarters kama ntiere kar ka wadhi bedo kae mondo morang ni ka to en twak mane madhi bedo kar ka giwacho ni gidhi bedo ka giloso kotenore kod wacho ni party affairs mano chal mar duond bura mar Jubilee kaachiel koda ka chal mar piny Kenya ka girango state of the nation mana kama dhi bedo kodi kar kanya kor moge juang' mano aluoni ka jofwambo mago dhi bedo oko ka mar mondo mi olunwa weche gi duto e chenro ni mar mbakoromo kendo wadhi bedo kae ka waluwo chenro gi ka gibiro kae achiel kachiel kama nyaka sani wadhi bedo ka waloko tanga kendo wadonyo nyaka e twak mano ma Sharon Ong'ao dhi bedo kae ka kelo ni achiel kachiel mana kama osechopo e studio kar ka aneno koseikre gi welo ma bende osedonjo e studio kar ka ono girango ni welo
kata welo nyithindo moloro sikul irito gi yo machal nade, giritore e yo machal nade. Kawuono mane twak madhi bedo kar kae kinde ma nyithindo bende nitiere rusa ikawo kom ibet piny ka in ndara yawo simbi ma Citizen Digital kache donje mbui marwa ma Citizen Digital tiyudo Ramogi TV kideny mar live kidonje app no iyude kacha gi sign mar akwar kanyo tidie tiyudo kacho TV adek mantiere All Media Services kama ntiere bo Citizen Digital kanyo iyudo kacha Ramogi TV ni kanyo gi noro gi Citizen to koro sani wakoni di mana mar Ramogi no tidhi yudo chenro machalo kama achiel ka achiel ma bende biro ni achiel bende kabiro e mbui mar Facebook kod mano mar YouTube biro gi nying mar Ramogi TV kanyo yorno ote machuok bende nyaka e giko mar chenro kimiwa paro mopogore opogore ma intiere godo kotenre kod twak mawano kod SMS line oyaw en 3-6-000 ka yorno ote tisomo gi chenro karka to wabedo kod mbaka makoro ka mbaka mari gi mbaka masharan go kod welo kae koromo chenro bedo mar mbaka oromo orito masani nyinga Cleophas Oluoch jagisumo kanya kwar mokeo nyaka sango rad chieng' wuok tich ikete manaka